Finland tinyise ni dhi kuom mama Kenya. Wan gi associations manitie Finland kanyo, Kefiso, Kenya Welfare Association. Koro onego bedni wamanyo joluo wan gi association mag joluo. Koro onego bedni manyo joluo weteu kata manyo jo Kenya weteu, associations mag kabile moko be nitie mar jolango, nitie mar jokuche. Koro imanyo ji mondo idago nikech gimoro nyalo maki, gimoro nyalo timbre, magi e jok manyalo konyi. But most important en ni manjo embassy mari gonegi simu. Gimoro matek en ni ji paro ni embassy en mar joma moko, ok en mara. Embassy ni en mari in miwuok Kenya kidhi e piny moro. Mane momiyo gin kanyo. To always ji paro ni manyo simbe gi ok gi mak. They are very efficient. Ki manyo embassy mi penjo ni ma antie Finland, na biro nyocha magi gik machanda. They will always respond. Mane gima ng'eyo nikech asatemo an, to they will always respond. Mano ni kare, adeno kimulo wach mar bedo gi community, bedo kanyakla mag kata jo Kenya, wach ni kuom ranyisi wacho ni piny Finland untiere koda riwruok mar oganda luo, riwruok mar jo Kenya. Kopogore kod ruako ng'at modonjo manyien, gin kony magi ma bende umiyo runo wuon e pinyno?